ajali ya barabara wakati huu wa msimu ya Christmas. Nonro mar sirikal oyango ni ji mamoko 12 otho e thuolo mar seche 48 mokalo kaluwore gi midhiero mar oula mokwako piny Kenya. Mano kelo kwan ji ma oula osenego nyaka 154. E kwano ji maromo 4 owito ngimagi ka ji mamoko 2 olal kendo pod imanyo e gwenge mag Taita Taveta kaluwore kod koth mapek ma osebedo ka chwe e gwengego ka ji maromo 5,000 bende koro dong ma onge kod kuonde mag jot. Matimore kinde ma migawo mar somo chako chenro matimo nonro mar ng'eyo kwan skunde masani ok donjre kaluwore gi oula mapek. Skunde ma jogo maonge kuonde jot odakie kod mago ma kwan jopuonjre moyudo midhiero kaluwore gi koth mapek no kapok oyaw skunde e dwe mar 1 higa manyien. Midhiero mar koth mapek mar El Nino ma osebedo ka chwe pacho ka medo nenore e moko kuom gwenge ma Thurka ka ji 4 oyangi ni owito ngimagi. Kama moko 2 olal kendo pod imanyo e kaunti ma Tana River bang' oula mapek ywerogi. Tumeogelea katika hao maji na kama si hao vijana tungeshikana nao hata watu wengine wangekuwa wamekufa. Kuna mama na watoto walikuwa na watoto wachanga angeweza kutoka. Si ndio tumeenda tukamokolea huyo mama. Hali si nzuri kwa maneiba hapa wa mashambani, mali yao yote imeharibiwa. Hata kama unaona mawele yote zinakuta na ukuta zimeondolewa, kwa hivyo si hali nzuri. Jodak mwenge mama mwenge kaleni kaunti ma Tana River oula mapekno na umonjogi sao chiko marutieno bang' aora ma Voi pong' ma omuomo kendo weyo ji mohingo 5,000 maonge kuonde jot. Muda wa saa 9 usiku nimeshtuka usiku tukapata maji tayari yako hapa. Napenda maji yananyesha huko mlimani kutoka Taita. Mimi nilipigwa na jirani yangu simu saa 9 akaniambia maji yanashuka. Tukishuka kwa nyumba tukapata kwa maji tayari. Hayo sasa tukaanza kwa maji hapo ndani hajapata msaada mpaka sasa hivi. Giko piny owacho mondo mi omanye yor minyal tiek go chuth midhiero mar oula maya e aora ma Voi ka bende gikwayo riwruok mar Kenya Red Cross mondo mi ochopo konye mine gi nyithindo ma pod omok e miechgi bang' oula mapek no. Tunasikitika, hakuna msaada wote from morning till now. Tumeitana Red Cross mpaka sasa hatuna msaada wote. So sisi tunaomba Red Cross tunawaona hapa ground ama ni mmeona Red Cross hatuwatambui na hatuwajui. Umesikia hata hilo ni jina tu la Red Cross ambao tulelewa. Umesikia hata wananchi wenyewe wanasema. Kwa hivyo kama Red Cross haiko watupatie Red Cross yetu ya Msambweni tufanye kazi sisi wenyewe. Vijana wa Msambweni tunaweza. Wala Red Cross hata kuiona Msambweni maana tushamaliza kazi ile ilikuwa imetusumbua. Tunataka hivyo. Warava boy ndo wako kule na wasichana warembo ma.com ndo wako pale kwa Red Cross. Hatuna haja na hawezi ingia mali kama hapa. Sisi tumekanyaga maji, tumeteseka. Sisi wengine hata nyumba zetu zimeingia maji lakini tumekuja kusaidia wengine wale ambao wanaathirika. Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua bende nolimo kaunti ma Garissa kama gichwale konyo oganda ma oyudo midhiero mar oula. Omedo singo chiwruok mar sirikal mamalo e kedo gi midhiero mar oula. We are working with the governor and other partners in ensuring no more lives or property are lost henceforth. The loss of lives and destruction of property in times of disaster is of great concern to our President, His Excellency Dr. William Ruto. Kaluwore gi midhiero mar koth mapek no, migawo mar somo chako chenro matimo nonro e kwan skunde moyudo ng'ikruok kendo jopuonjre kod jopuonj ok nyal chopo e kod skunde masani oganda odakie bang' koth mapek no darogi e miechgi. Migawo no bende timo nonro e kwan mar jopuonjre kod kwan jopuonj moyudo ng'ikruok kaluwore kod midhiero mar koth no ka bende migawo no timo nonro e pek mar kethruok mag skunde kod gisomo ma koth no kelo e skunde go. Ten migawo mar somo yango ni nonro no itimo kaka yorneno ne ikruok obedo makare kapok oyaw skunde ma pachoka e dwe mar 1 higa manyien 2024. Purwane motende kod weche mag masiche